kaka joma tiyo gi pige okwa zingatia usafi. Nikichangini kunde mamoko mabende kata mna tuo mar nyaldiema bende nyalo landore gin sikunde, nikech sikunde bende ineno kana mna ka samoro nitiere chope mabende nyithindo tiyo godo, to sikunde bende king'iyo maler samoro koko chiw puonj ne nyithindo moko nyalo dhi to ok log lwetgi. Akini puonj makamage samoro kata mna puonjo oganda kaunti ma Homabay, akini bende kawo okang' mar puonjo oganda kaluwore ni bende gisani waneno ka cases mathoth wuok e kaunti ma Homabay, bende puonjo kata mna jopiny okenge makamagi duto. Jopiny puonjo kabisa Sharon, kata mana sani mawuoyo kodi ni officers wabantie ground puonjo ji, kendo gitimo mass teaching, ma wacho ni mass sensitization. Yudo kaka maji nitie kanisa, chiefs baraza, kumora mona maji ochokore, officers wadhiye kendo medo puonjo japiny kaka giritre, kaka ging'e ni tuo ni ok omedo landore. Mar ariyo, nitie gimilongo ni contact tracing. Contact tracing ni en ni ka jatuo mora mora mobiro e osiptal manigi ranyisi mar nyaldiema, waluwe kuma noae, wang'iyo ni no modho pi mane kanye kata no chiemo kanye, to ng'ata madibed ni nyo obedo go yo machiegni, kata ni ne gimodho pi achiel, kata ni ne gitiyo kamoro achiel, ng'ani bende wa follow up. In fact, anyalo wacho ni in Homabay contact tracing mar jotuo duto te mosebedo gi nyaldiema ni wa trace gi 100%. Mo make sure ni kama ng'ani no modhe kata kama ng'ani no chieme, ng'ata manodhi kanyo iluwe kendo wang'iyo ni oben gi ranyisi koso. To ka en gi ranyisi to wakele osiptal, konge gi ranyisi to wapuonje ni kineno gima kama to bi osiptal, kata in bende koro ritri e yo makama e kamae, modh pi maler, cham chiemo bende maler. Bende kata ne anyuola, nikech bende wang'e ni buche mopogore mago mag nyaldiema bende ji nitie mawuok e familia. Samoro kuom ranyisi familia ng'at achiel nitiere kod tuo mar nyaldiema, dibed ni koro jomoko mane familia ni gin duto te gidhi e pima, to pima kamagi itimo kanye, titimo gi pesa di, magi penjo mabe naneno kosebedo ka donjo kae. Erokamano, pima